Kwan mbele nyakoro mgajiwa ng'ong'e mago mag siasa. Moko kuom jokanyo mag ODM kar chung'od bura Mabondo e kaunti ma Siaya oseo timbe mag maundu mag siasa matinende thoro timore motelone yiero mar jotelo matayo duond burano e kor gwenge. Yiero mochanda tarik 27 dweni. Giwacho ni campaign mag ODM osebedo gi tule gwengego e kindene ma jochung' manyo ombulu mag laro lemo mag telo ne ODM. Kano chopo chieng' manyoro nyaromo gi lweny mokang'eyo kuma noyana. Mokwongo ne gigoyo eriko kech magitong'o kamano tim nogo kendo nya gigoyo sika nyadimo kendo an menye gichak gido apio nyadimo no sika nyadimo apio nyadimo ne gigoyo kamano ae kendo gichak go bwana miluongo ni Jacob Manuko. Koro an menya gigoya mo. Koro an ka jogo seweye koro an maduogo madhi akawo sali kuma ne jogo we kuchwere mkuja taman mateka tinga piko matere nyaka hospital mwatima tere adek manye owuok. Pila sana no ka buche bete kanyo to onge jomarito joma yale ye kanyo to manyoro ni makoro tudege siasa ni ne bura mar chama mar ODM mano bido form nikech siasa to ka jogo yale ye kanyo to joma ne oko ne gin gungs moting'o lodha. Party oyiene ng'ata mondo mi ochung' to kiko chung' no chung' gi lweny opponents nyaka bedie. Akwayo kwe makende Bondo sub county ni mondo wabedie kod kwe kaka jo ODM. Wadwani siasa migo mwaga 2027 ka en siasa mang'eyo kaka gidwa konyo piny kod paya malewo. Unu neno ka Jacob no wuoyo nyoyo ni wajumbe masani gin johala onge bills maiko e bunge malongo ging'iyo mana kaka dang gilos pesa.